Chris Owino, Ramogi TV. Kamana nya Chris wadhi nyime kama sirikal ojiwo josiasa mondo nya kwee kendo rit kwee campaigns mekgi e sama piny Kenya ikore ne yiero ma higa manyien. Migao mar Arita e pacho ka oketo osingo ni sirikal dhi neno ni yiero tae yor kwee kendo jopiny biro yiero jotendgi maonge ng'ama soko wang'gi. Koloso nyasi mar somo Kajiado Central, jagore Migao mar Arita Raymond Omolo ojiwo jende mondo nya kwee kendo kik giyie josiasa ti kodgi e timo maundu. Kamano bende ojiwo jopiny mondo nyuak twak e wach dongruok mar piny Kenya kokalo lek mar higa mar 2060 ka gichiwo yore ma inyal ber godo sectors mopogore. Ne otene romono gi jotelo mopogore. And for those of us who are in the Ministry of Interior responsible for matters security, we are getting into an electoral cycle. We would want to encourage and advise all political players and leaders. Let's respect ourselves and let's respect Kenyans. Let's conduct ourselves in a manner that takes this country forward. We will have our elections, they will be peaceful, and Kenyans will decide who their leaders are without any coercion, without any intimidation. Ramogi gi thulono en sa 1:20 wakaw yo mokwongo chenro en marang'ich welo kikidhi mabor pod odogi weche mamoko. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night.